Magi to kora ng'ombe. Jogi walo koda manade. Magi to kora ng'ombe. Udong. Nakeko nikaye. Ngamulo chembe jikon kutuchonde. Ingeni wala kutimona maber. Nga woro timne. Nade kwani ng'eye enga. Adek tatu. Bas. Ingeni adek tatu. Ingeni adek tatu nitasebelo kati mungi kumoka watkai. Chimoro kainda ni nisa story. Tingeni nakawa ni inda ja fitina. Tichi mimero baungeko. Karo kendia fitina, kora aye kodi bwana. Kiwinyo kawacho believe. Koro taamini, ingena nakawa ni chenje. Tingani na insist sana. Ni jamani kikibiot ka. Tonga toka mo kasa ni bwana wewe ngani obiwa dai. Sani koro gikmoko timre to olimpi. Chal mi wuoyo kuom adu. Neba, ano kalungo nyingi. Bindo kalungo nyingi jakadala. Bindo kalungo nyingi. Ni dao no. No, kabuoyo talungo nyingi nade. Lungo nyingi nade. Umunuoro nwenyu watagada. Gikmoko timre ot kamara tilinga. Odi jamu koda lit naga. Donya kadam kodi ne wani kele ot kae. Ngano kele ot kae. Poko no abeda. No bwana. Ikelo ng'ato matukika da tedo nyisha ka tedo gikmoko kama galaga. Jamani ne wacho no ngetedo. Ang'o ng'ani nyalo tedo? Kienyeji yotedo mami. Gimancho tedo magala kande. Ani nyaka chunyo wang'o mami. Onge chuny to kora los ni chuth bok da tem kana na miye. Mano eda na kos chiemo. Kigidi ungetiende mono keta chaya kota marema we. Ani wabedo rupe makoma serious bana. No ne kama hiki mapendeleo otkae. Wanyisi okachaka kel chiemo otkae. Koro kila ng'ato jitegemea. Mano kecho lunyo ji dala miwuoro. Ya, wawa ji odenyo, wawa kecho negi ji mano chuno bwana. An mogo ntie mafoto to kabitola rate. Ani kunu goto nono. Alafu to ne, ano kambas ni omiyo pim kaki wuoyo koda. To en ang'o makoso moketho ng'iyo. Pim kaki wuoyo koda bana ne. Wach mi bola go wirigo. Poko mamule makwimiri makata muma wuoye. Muma ting'eso mokeno kaka duoko mamule kwemiri to ini wuo na ji mafuo. Jatumo weyo bolo wachiyu. Dong wuoro ne no meno riembi. Tongisi jatum jawuoro mano miriambo. Wuoro ge baya dong wuoro ge baya no meno riembi. Nikech nila memo mia bayo. Like tum konyi ga mono yani. Kisame di ba ko kuno tum go konyi ga mono. Mema chiemo go. Mago nge bwana. Kata ko libeda kai go. Or else ne kara abro goli ot kai mondo kore dhi mondo wadong kaka wadong nini. Walango to pinyi dake di chel ngama sike onge. To kidhi ting yeni pari ting adek tatu mino idhigo nikech wana kwa nyabedo kaka ngama wuor.